Victor, kapoki pipet pogi winjo. Victor, bati mulo kamoro kanyo. Seche ma bati wuoyo go tapenjora niya. Iparo nade ka piny owacho ema ino magiketo mathoth mar gero ute miluongo na affordable housing. Kane ginyalo biro gi policy mabath omenda mane gigero godo utegi. Ne maino no inyalo ket godo mondo ger godo facilities e skunde. Maka kigero utego e kaka bende ne wadhi bedo gi laboratories to wabedo gi classrooms. Nekech Victor, ere tiende bedo gi ng'at mofuwo mok nyal gero ode kende mogerne ot gi piny owacho. To beti ot maber moloyo empower ng'ato bed mariek mondo bi oger ode kende. Akini kichwani jomoko waje kamano ken gin koro jaore. But ne kete kacha ni na weni ndira chungi moro ma nyalo chungo weche gi manyalo konyo wate chal gi magini podi kar somo to onge bichungo ga kar somo onge bichungo